our counties, especially Kakanyoro, no, ye governors mangenyo kao their new term in office. It is really my prayer. Kawan Kakajo Migori, and I'm happy ni our governor seems to be cooperating. No arrange or any national government or can in competition the county. And especially key way roles ni japiny ni ya confusion nito barabara ngamoni ngolosi kia hospitali kia ngamoni ngolosi gingine wagonu kura wadoro ni kwase woru tutabua bedo resolve kwa ki penja gima nyalo timore maber en ni ko yer governor o yer member of parliament o yer senator jo kombe gitenya ka women rep Jotelo go bed piny kaka wan Migori wada bedo piny kwa se bedo piny to the governor wacho mpango mare gima odwa timo. Governor nyalo kunyo pi. Ambende nyalo kunyo pi. Ka ntiere gi pesa mar kunyo pi, onge tiende mondo wadho walar skul achiel, ni anatero pesa mar pi rapogi skul, to emendo chako allocate pesa otero rapogi. Koro ni an mana timo an apana. Ka wan gi pesa mag pigi ariyo, olos plan mare, amba loso mara, to wa synchronize. Koro wacho ni ini nyalo kunyo pigi ariyo, koro wano akaw mara pogi gi piny owacho. En wacho ni wakaw kama chielo gi kama chielo. That way we konyo jopiny. Ka yudo kwa lobby kata mo yudo pesa manyalo konyo loso barabara. County be loso program mare. Ka county wacho ni on gi pesa monyalo loso go barabara uchiel. To national government be yudo pesa moro monyalo konyo go loso barabara mokari adek. Kik wadhi wakaw pesa giteo kete barabara achiel. Giwacho ni wanyalo timo ma. To ntiere gik moko mabende kuwuoyo together. For example kaka Migori once and one tiere gi airstrip. We have a big airstrip. Lichota. Lichota ni Lichota. And Lichota is much bigger than Homa Bay. Karmon Wachand and the airport Kisumucha. All of us leaders, including Katajo Amoa Kuria, who have been elected a Chama Mupogore. One Mondo Wabed Pay. Katwada approach airlines to already the airport is operational. To